Odhiambo machielo matarik 20 nyakurom juang adueno marabiro ganario 20 kod abich machiegni ahinya chenro en ratiro odhiambo mar Jumapil waikoni weche manyien ka weche mag siasa medogidore pacho ka nyakurom juang kawuono ne ogandago masiro Rigathi Gachagua mono jatend DCP no neno makolore county Manakuru kama ne girakore gobila kotendre kod romo mano winjo bedego kama no dinnegi ma ok gichopo amiler mar wachno ka bange hangna wethuolo ne George Bati dibedo giwende kama otingo mesha kodede ma en janon siasa kachiel kod Dr. Mark Matunga bende janon siasa gidhi keto piny Kenya eratira jatosege bende koro weche mag siasa medo gidore pacho ka nyakurom juang ok ong'eni to biro bedo nade kiny hewacho ni odiochieng' achiel kende loko weche mathoth ahinya to wechego mag siasa kachiel gi moko koreo kamago mag somo waikoni chenro ni maratira kaka pile roko pachila imano to machuoga na riadeka uchiel nono ka bende watie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mageton weche. Obila ofwenyo ringre ng'ato achiel ka ji ang'wen resi e gweng' ma Binzaru machiegni kod Shakahola e kaunti ma Kilifi ka obila kronono tut mar wachno. We do not know why they are saying now that they are coming out with terrorism charges. Down with the Ruto regime down! Jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi pod ogeng'ne gi obila matude gi chano njore e ng'anyo mag rawere. Obila otiyo gi iro malungo wang' e keo josiasa masiro lwedo Rigathi Gachagua mane odhi bago romo gi jopiny e boma ma Nakuru. Siku moja, it was 2015, Mungu akatupatia maono ya kwenda kwa kila stage ya bodaboda tukiomba. Wengine walikuwa wanakaa town waende nyumbani. Kazi yao kikaa town, akuja town mpaka Jumapili ndio aende nyumbani. Esigana makende kawuono wamenyo group mar Bodaboda masani orwako lamo kaka yor loko sekta no. Machiegni nyakurom juang chendo enda tilwantie gi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Luoro kwako gweng' ma Binzaru e kaunti ma Kilifi bang'o obila yudo ringre ng'ato achiel ma owito ngimane kendo reso ji mamoko ma onur kilomita machuok kowuok Shakahola e kind ji ma omaki gi gin miyo kod jaode mawuok e kaunti ma Siaya manoresi Shakahola gana 2023. Ler mar obila oyango ni miyo no gi chuore kod nyithindgi ne oduogo luchore ma owuok apoya dalagi Siaya kanyaka sani nyithindgi auchiel go pok oyang kama nitiere. Obila ogeng'o ne gete sendo obila wa Malindi e kinde ma County Commissioner ma Kilifi oyango ni hapisa Margarita ochwale gwenge ma Binzaru mondo mi otim nonro kadipo ni nitie kweth manyayo puonj makoch maket kod mano okelo tho mar oganda Shakahola. Nimekuja kuangalia ndugu yangu na bibi yake ambaye walishikwa jana, na ni wale ambao walitoka nyumbani na familia wakienda kwa Shakahola huko, na ni watu ambao walitoka nyumbani na walienda huko Shakahola na watoto, na nilikuja kuconfirm kama ni wao, na ninashukuru nimeingia Malindi Police Station, nimepata walishikwa jana yeye na bibi yake, nimewaona na watoto ndio hawako. Kwa hivyo ningependa kuomba serikali iendelee kufanya juhudi bidii vile wamefanya hii. Waliposikia hii ripoti walienda huko kwa haraka sana na kuweza kushika huyo ndugu yangu na bibi yake, na ninataka hiyo serikali iendelee zaidi ili kuzuia maafa isitokee kama yale yaliyotokea awali. Mzee huyu amepatikana, lakini mpaka sasa hatujaweza kupata watoto wake 6, na iko connections kwamba mzee huyu alikuwa among wale ambao walikuwa escapees, ambao wale ambao walikimbia wakati ule tulipoanza rasmi ile swala la Shakahola. So kulingana na family kwamba ni mzee alirudi nyumbani wakati ule wa Shakahola, alikimbia akarudi na familia yake, bibi yake na watoto 6, lakini akakaa kwa muda kidogo kisha akaanza kubadilika kitabia, mwishowe akapotea. Obila pod ogeng'o ne jakera tich oganda Boniface Mwangi ma nyoma kendo gitude kod chano njore kinde ng'anyo matarik 25 dwe mokalo magibire kinde ma okinde ne to okwedo ote mokwach kichogolo kawacho ni Mwangi
nyoyo digi iro malungo wang mapoko tigono magina hekinde mwandu mamoko. Jafo Ramson Osutwa ntiere kod ler mathoth. Sa par odhiambo manyoro Jumamos, obila mag okwach kich nyomo jodala jakedo na rach oganda Boniface Mwangi mayudore Lukenya e kaunti ma Machakos. Kanyo, obila ne ondhiyo Boniface kagimako mwandune kama oting'o simbe mag ong'we yamo, buge kaachiel kod laptop. Bang'e, okwach kich nokelo Boniface Mwangi nyaka apise mong'ere kaka Mageuzi Hub mayudore Hurlingham e boma ma Nairobi. Nyogi tima pedha kendo ndhiyo mwandu mamoko kama oting'o kebe ariyo mag giro malungo wang' mapok otiyo magina achiel mosetigo e kind mwandu mamoko. Kaluwore gi okwach kich e ote margi ne jopiny giyango ni Boniface Mwangi nyo omaki ka itude gi tayo chenro mag njore kinde ng'anyo mag rawere manotimore pacho ka tarik 25 dwe mokalo. Giwacho ni Boniface giesane odinne tesendo bila mapangani kanonro dhi nyime ka irito chwale do wuok tich ka idonjone gi ketho mag njore kaachiel kod bedo gi magina machiko kopwodho. Okil mar Boniface Mwangi, Njanja Maina, mane oloso tesendo bila mapangani, okwedo ni Boniface ne onge gigo kama oting'o magina kaachiel kod iro malungo wang' ma okwach kich wacho ni nyo makego. Owacho ni ok ging'eyo gimomiyo dinne ni mar obila nyonge gi oboke masundo meko mare. There's a statement that was made today on social media by the Department of Criminal Investigations, popularly known as the DCI, that there are items that were picked from his office or wherever it was, namely 2 tear gas canisters and I think a spent bullet. We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. Those were not things that were in possession of his office, and those are not things that were brought to our attention. So we do not know why they are saying now that they're coming out with terrorism charges. Down with the Ruto regime, down! Jokedo ne ratiro kane otelne gi Hussein Khalid to korka korgi to yango ni gibiro chung' motegno mar kwedo timbe ma sirikal osebedo katimo kama oting'o tiyo kod chike mag njore kuom jopiny. That we shall exercise our rights without fear, without intimidation. Yes. And these kinds of actions by the state are only fueling further anger by the public. Yes. Boniface Mwangi is not a terrorist. He has not been involved in any form of arson. We are not afraid. We will not relent, and we'll continue exploring and optimizing every legal avenue available to us to hold these terrorists to account. We are not terrorists. We are peaceful. Eote margi, gigolo koyo na serikal, kagidwaro ni jatend jomin buche pacho kawero ko siasa tijene, kendo ni duol mochung' ne rango chenro mag bad migao mar doho, mondo ne ni doho chung' kar kende. The ODPP must exercise Article 157 of the Constitution to make independent decisions on what to charge. We believe the ODPP is being coerced by the executive to push on with this kind of charges. Free, Boniface, free! Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Piny Kenya William Ruto kone jonyuol mondo mi okaw ting' mar puonjo nyithindgi ni mar ma ok oyudo puonj mar jonyuol to biro rado gi obila kaponi gidhi ataro gi chik kata rocho kwe. Ruto loso Machakos kama otielo ne kanisa kod jonyuol dhi konyo rieyo kido makare kendo josiasa koro ok noyud fuok mar tiyo marach kod joma tindo e siayo tulo e pacho kae. Oda Nyabaga ntiere kod ler. Nyithimo ok opuonj kod jonyuol, piny puonje. Magi gin weche jatend piny William Ruto e kida lama ne obagi kanisa mar AICC bade mabomani e kaunti ma Machakos. E kama jatend piny William Ruto okone jonyuol mondo orie nyithindgi makare, nono to obila biro rakore kodgi nimar obila omi tiegruok mar rakore kod jonjore matama to ok puonjo nyithindo mobalo kod timbe magalagala. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani?
Ruto mosebedo ka yudo kwet kawuok kuom rowere koro dwaro ni mondo jonyuol kod kanisa obed karieyo joma tindo nimar kanyo biro dino fuok ma josiasa nyalo yudo ka gisia rowere ne chuogo tulo kod ketho mwandu kaka mane oneno e kinde ng'anyo mokalo. Wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. Ukoni jo Kenya mathoth muting'o nyaka jodolo, josiasa osebedo ka seni ne ochiwo singo buora motame chopo kare. Ruto ukoni jogo biro bedo kod buok mokalo nimar singo ne nyako chop kare kapok owuok e apisi. Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over-promising. Sindio? Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over-promising. We are raising our ambition as a nation. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Kuna askofu moja alinitembelea akaniambia, unajua sasa, pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe. So, ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. Jatend piny odok ne sirikande moko ni osegoyo okang' malach e bero chumi, chuogo tije ne ojende to kod chwalo dongruok mag okumba mar thieth mar SHA, ute ma nengogi ogonyore e keyo stima to kod neno ni onge tunge ma Kenya mowe chien e dongruok. Our economy is growing and the numbers speak for it. And SHA is going to transform our health provision as I committed. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Yorok no nene bwa ma Subukia e kaunti ma Nakuru bango bila dino ne jokanyo mag duond bura mar DCP manori kodhi e rombe mano bagi kuonde opogore kaunti no. Obila ne obayo gi giro malungo wang. Josiasa go mane temo tiyo gi apaya mamoko mano neno ni gichopo e rombe mano bagi Nakuru go. Gino mano kelo ywaruok e kindgi gi obila ka koro gidwaro mondo miyaw negi apaya gi kadi. Ne giduogo gi bago rombe mamoko e gwenge ma Kibazi, maili 6 kod Heshima. Motelo ne mano jotelo go mathoth gi kwedo piny owacho noyore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Subukia. Tumesema umefunga. No, it's okay. That's a Kenyan. We have the freedom so that you offer security. Now that you are doing, you can offer security to the because you are. Najua iko watu wengine hapa Nakuru wamekuwa kiwamdanganya. Wanamwambia kura yake imebaki hapa Nakuru ati kwa sababu hapa ni Rift Valley. Hapa iko kura ya William Ruto. Iko kura ya William Ruto. Huyo jamaa tumesema kutoka kule Western, Rift Valley, Central, Coast, huyo jamaa paka aende nyumbani, si ndio? Tunataka kuwauliza maswali. Leo hii tukisimamisha Rigathi Gachagua na William Ruto, mtapigia nani kura? Lazima tumpeleke nyuma. Lazima tumpeleke nyuma. Na yule kijana ambaye hana kura, tafadhali mjiandikishe mpate kura. Skon nyiri ma Kaplong Girls olora poya bang' jopuonjre bago ng'anyo kayuak ni japuonj moro osebedo karocho ratiro margi e yore mag anjao kod timo hera e tok chik. Jopuonjre go ne ochwalo ywak margi ne japuonjno wang'e okolo kudho kendo timo negi anjao. Ng'anyo margi okelo mutni e skulno kendo kethruok mar mwandu obedoe. Gino makoro miyo obila donjore mar temo kelo kwe.
So everything else that is going on is just allegations. They may or may not be true, but we will get to the point of it immediately investigation is complete. Thank you. You realize that recently there have been a few cases of abuse of our children in our schools. And we have said enough is enough. The government has decided to adopt what's called zero tolerance to any teacher, any stakeholder who may want to take advantage of our children sexually or in any other way. There is no room to take advantage sexually of any of our learners. Children are being sent to school to study, but not to engage in any sexual activities. Dakika na par kwa dek nyakuram gajuang wakao yuo mokwongo e chendo ni mar ratil na singo kao pachi kachacha kapoko kao yueyo noka Kate Wezisi wacho kanyo no woro kaka Kenya okao namba kuom timbe ma coach to malichi molo wacho ni en nyaka e kalu mai bedo beni luoro eka tinde yango ni winjo bed kar dak mar resruok wacho ni weche ma coach wachore. Eno bende Steve Oburu wacho ni sirikal odhi mos gi gik machal kama wadwar neno e pacho kae. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni tokare maka Raila Odinga luongo dialogue to ok gidwa Kalonzo kod Jeremiah Kioni gene wacho kanyo ne ok gidwar dialogue kare weg Gen Z koro wuog oko ni Gen Z ni giwuone gi nyithiwa mantiere kod appetite ma street protest wacho ni gini girwegi. Mano Engineer Lazaro Kanyambok entiere gi weche kanyo matek. Eno bende ote mar Faith Mzomo Faith wacho gacha mono mwalimu wacho ni wach Shakahola bende no umana kamano wacho ni tinde en kit lemo aina mane mwanene Kenya kae. Suna Jacob ntie parish mano mang'ia wacho ni entiere kodwa chendo ayo matinya korom gajuang chendo enatil hikidhi mabor. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kero nyakoram gajuang chenro en naratil wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok ma ong'ere kaka Latis Africa
kotenre kod tend county Migori ochako chenro mar siyo rawere kod wakeni e pith mar rech e county no. Ten migawo mar pur e county Migori Lucas Mosenda wacho ni chenro no mageto wakeni kod rawere pith mar rech dichiwo kony ne grube maidhe sir. Apisa maduong' e migawo mar rech e county Migori Georgia Chola kod Lilian Silani matiyo kod riwruok mar Latis Africa ojiwo wakeni kod rawere mondo me bende odonj e pith mar rech kod rugby. Very capital intensive. I understand that farmers exist and have already been doing business. The question is, where are the youth and where are the women existing? What can we do to ensure they are also part of the value chain, ensuring that we are curbing the barriers which exist in this value chain or this value chain node, and ensuring that we are providing the right technical capacity, the right input access, and the right inputs, or even the right gears for this business to go forward. Sani kaka nyocha watero cages enam through program mar ABDP wanegi cages kucha 25 osetere nam to cages oemiyo mana grube kamano bende pith mar rech e piny ka endi mag ponds ka ji waketo into group so far koro grube duto me county government wa Migori. The key objective here is that they are joining us in our efforts to improve and increase our production of fish. They are going to target 3 main challenges that we have in this county. Challenge number 1, this project will specifically look out for where the youth and the women are. The second issue that this project is seeking to address is issues of markets and linkages. Riwruok mar Levi's Riders Missionary mayudore ma Nairobi ochako chenro mar duoko nyadhi mar sekta mar bodaboda makuom kinde osebedo ka iseyo kuom bedo kod timbe majendeke. Riwruogni oketo mise mar chenro mag lamo makende kod tiego rawere yore mag dago ngima mantie kod luor kod nyadhi kaka okang' maloko pach oganda ewi tij bodaboda kod jiwo yuto ne rawere ma okoso tije. Jafamara Cynthia Onyango lidhono mana bath sigano ka tutne biro he chenro marwa maro Moreku gikanyo Sadik. Tulianza kigundi kwa sababu wanabodaboda walikuwa wezi zaidi, walikuwa wanafanya vitu mbaya, walikuwa wanaibia watu, wanasnatch masimu, pia na wao pia walikuwa wanakufa usiku na mchana. Lakini siku moja, it was 2015, Mungu akatupatia maono ya kwenda kwa kila stage ya bodaboda tukiomba. Hatukuwa na chochote vyombo yote, tulikuwa tunaombea tu, wanaokoka, wale walevi. Wengine walikuwa wanakaa town waende nyumbani. Kazi yao kikaa town, akuja town mpaka Jumapili ndio aende nyumbani. Pengine kesho ulikuwa umepanga uende ufanye mipango mibaya. Nataka nikuambie rekebisha, maana Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji sana. Maisha yako ni ya muhimu. Na jinsi unavyotuona sisi mahali hapa, si ati tulikuwa wazuri sana kushinda wewe, lakini ni kwa sababu mkono wa Bwana umeweza kutubadilisha. Kora mweka kwa wachono sigano mara jolawi mabende gen jopako marivo bodaboda hidikelni kanyo gi Cynthia Koganyo Sadek omiyo kete mana kera mogi TV. Mago mag tuke tim mar Zimbabwe ong'ado tiko mag tuke pinje mangima. Mag rugby higa gana 2017 omibiro bagi piny mar Australia banglo team mar MAF Namibia points per day kuom 20 finals mag tuke pinje Africa higa gana 2015 mano bagi alap ma Mandela National Stadium chuny boma ma Kampala, Uganda. Loch mane en mar historia ne team mar Zimbabwe duogi e tuke mag pinje mangima mane gibede higa mar 1991. Zimbabwe bedo team mar ariyo mowuok e pinje mag Africa mabiro yore tuke go tok team mar Africa milambo bende ng'ado otiko makamano. Komachielo team Kenya mar Simbas norem chopi finals mag tukego kendo otieke thuolo mar 4 bang' team mar Algeria loyo gi points 15 e laro thuolo mar 3. Tugo mabende no bagi alapa Mandela Stadium e piny mar Uganda. The whistles, the cheers, the tears, the celebrations, it's all mingled in one. And as they get a chance here now to carry the ball forward, good play from Matthews, tries to set the ball up.
Ikanye mwateke chendo ni mara ratil kidieny mokwongo nikech thuolo romo makora wene George Bati. Thuolo mara keto piny Kenya ratile twak mara til nyakwara mga juanga nyisi ni entie kod wende kama oting'o Meshak Odede enjanon siasa kaachiel kod Dr. Mark Matunga mabende enjanon siasa. Giduto gidhi bedo kamar keto piny Kenya ratile nyako tenre kod wechego mag siasa mabende sani koro liet mare medo dhi asase pacho ka nyakwara mga jonga. Kata kamano warom kodi kendo kugi kanyo saa 3 chenro mar oyimore. Riti masani nyinga Lydia Hukeo. Asebedo giloso tieno manja loko marwa Riti masani. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. E piny maera ema onego bed kar buok, ngima ng'ata chiel lokore yo manoko nyal paro. Jaot oketo minode e chunye, to kinde duto ne oneno piny gi chunye. Ai wange pichni. Makarano beautiful. Adoya in beautiful kata booty soap sana chigni yauni sana. Ang'o mabiro timore ka mise mar heragi ochako bwasore? Karose bedo mana wach matek. Daka ne ka koro winjo. Tipo mar ngimagi ne nenore ni bernegi chuth. Oyawo business moro ka pesa moro biro. Tagruok mang'eny. Owe bedo. Andhoga timore koneno gi wang'e. Mabere odako titich katuo mamoko. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapatoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi giro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Gatudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV.
En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Erokamano nyakora Ramogi kuom yiero Ramogi TV, odhiambo machielo, odhiambo mar Jumapil, ma en odiechieng' mar 20 nyaka nwachaki dwe mar 7 2025. Arwakni machiegni twak mar Ratil. Ok adwa ketho saa nikech Ratil chakore koliet, to rumo koliet moloyo. Kawuono ni an ka koda yawuot luo ariyo, madwani waket godo Ratil mondo ane to yiengore kama chalo nade. Kar Dr. Mark Matunga, kar Odede Meshak, koso kar japiny, koso kar josiasa. Gima wuoyi kawuono nyakora Ramogi, waketo Kenya e Ratil. Kenya waketo Ratil weche mag siasa mamedo chwakore sani. Chien kucha nochakore gi twak mar NADCO. Ochwal lipote od bura. Oket dwaro mano winjo bed ni chopo ma dho ngere dendo ni recommendations. Bang' mano twak nyo chako luongi kendo ma ikone winjo bed ni bedo intergenerational conversation kata consultations ma umako kidienje mopogore opogore, joma tindo, joma dongo, joma nie diere, joma jolemo, joma bende wuok e kuonde mamoko. Kamano mondo ket Kenya e yo ma oriere kata para makare. Twak midendo ni conclave. Koro conclave ni imipenjo ni ene duoko ma timore e kinde manyicha winjruok obedo e kind ODM kaachiel kod sirikal e gik moko apar mano winjo bed ni timo. Be osechop gi te ma koro dwaro nitie mondo ji ochak odonj e twak machielo, koso gin mana twak moro bang' moro. To siasa dhi nade Kenya ka? Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend duond bura mar DCP, sani nitiere piny mar Amerika, gin kono Matiang'i banano ka nitiere gwenge makono. Dipo ni ma nyalo kelo luoro nikech sama gidhi e pinje maoko, to dipo ka giyudo ndadho kata chia yore mag omenda, dipo ka giyudo jok manyalo solo gi omenda motegno e kinde mag campaign. Ma nyalo nyiso nang'o? Kinyalo paro ni osebed ki wacho ni kuom joma siro oganda ma pacho ka, kata moko kuom jogo manitiere kendo ne ratiro mag oganda gin joma wuok e pinje maoko. Wan ka gimesha kod nyakora Ramogi seluwo weche mag bedo machiegni kod riwruoge moko makelo ne ratiro mag oganda, to bende osebedo koluwo gi yo mopogore opogore. En janon siasa, wan kode ka gi Dr. Mark Matunga machiegni ure Ratil makawuono. Erokamano. Piny okawo kore kendo joma dwaro twak, joma manyo sir oko manyo sir oko. Mane wach manitiere kawuono ni Ratil makawuono wang'iyo Kenya kendo wakete Ratil. Dr. Mark Matunga, twak gunde ng'eny, to twak osebedo mang'eny. Ichopo gi koso gin mana twak ewi moro bang' moro. George, ing'eni gimo king'eyo ni an bende aja kanisa. Kendo an kama osedhi e weche mag kanisa. Wach ni weche mag dolo ang'eyo mano. Yes. Koro e dolo ka. Yes. To muma bende owacho ni parne gi uru kata gi ng'eyo. Okay. Mane momiyo sabato ka sabato ji dok e kanisa, yalo negi. Jumapili ka Jumapili ji dok e kanisa, yalo negi. E kor dwe ka nitie limbe moko ma bende time udi.
iyalonegi. Nyiso ni loso kata yalo en gima nyaka tim e kinde ka kinde. Koro penji Bati, in kiloso gi jaodi kawuono, koro kiny ok ni los kode, kata kigo mbaka gi nyithindi kawuono muwinjoru e wach moro. Koro dwe manyien ok bibet kodgi ni an dwe mokalo naseloso kodu koro ok anyal bet piny kuno wachako timang'o, wachako por wach. Wach nyaka por. Kendo mane momiyo buche nyaka bedie. Mane momiyo kidieny ka kidieny nyaka bedie ma ji bed piny ma ji los wach. Koro kata bedo ni ne wasebedo jok mane manyo uhuru nodhi e lejiko modhi London mobedo kune wach. Koro ne gitieko weche ma Kenya no gitieko. Giduogo wayudo uhuru. E kinde ka kinde ji osebet kalocho. Mane momiyo parliament pile ka pile gibedo mondo mi gipor wach, gilos chike. Kata ne giseloso chike mokalo. Sani bende pod giloso mana chike moko bende gitimang'o, giloko. Miyo ok wanyal bedo e kinde ni koro ni waseloso e kinde mokalo cha, koro ok wanyal loso. Kata wasebedo Bomas, mwayudo constitution manyien 2010, koro ok wanyal chako bedo kuno kendo. Oyo, ne wadok ka weche ne bet ka koro kendo chendo, ji odok e NADCO. Mane Kalonzo bende ne en kanyo, ne en kochea gi Kimani Ichung'wa. Giwacho weche mane giwacho, mane ng'ine ndalo sufria cha, ndalo mane kech kayo ji ahinya cha. Giwacho weche mane giwacho, gigolo. Weche mane gigolo. Moko kuomgi ochopi, moko kuomgi pok otimang'o, pok ochopi. Kaeto higa mokalo Gen Z osimang'o, ochako donjo. Wach Gen Z no momiyo ineno ka President Ruto odhi oloso broad-based government ma giriwore gi ODM. Nitiere mane giloso. Mano bende oduogo odhi kamano. Mano olosore, ma pok olosore, kendo bende chaki ng'iyang'o iyo machielo. Sani egani, nyocha, apani en egani, nyocha President Ruto e chama mar UDA gi jaduong' Raila Amolo Odinga e chama mar ODM obedo piny ma giwinjore ni nitiere points moko 10 mowinjo chom ka nie kod kacha. Bende pok wabulo kata mna ng'ur. Kendo kore wacho ni point 10 go pok otimo. To pok otimo to yen mna dweche 3 mokalo kata dweche 2 mokalo. Moko osetimore, moko pod otimore. Ka koro nyo wacho chako wuok kendo mar jo Gen Z, to oyudo ka jo maundu bende odonje iye. To jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni kare koro mondo gima watim, wachak wadog wabedro piny. Wach nyaka por e kinde ka kinde, mana kaka mar kanisa, kata obed machal nade. Iporo wach e kinde ka kinde. Koro manie bende kelo thuolo, nikech nitie weche moko manyien mawuok e kinde ka kinde. Nikech mano kalo cha bende nineno ka nitiere weche moko ma bende ne chendo mag kech ahinya cha, iluongo ni food security. Ma mano bende nitiere NADCO kacha. Sani koro mano nyose kalo. Koro kendo nyaka chak lose mondo mi, nikech sani to ji nigi chiemo. Sani ok ne kwa wuotho gi sufria wiwa, ji nigi chiemo, to bende wantie broad based government. Manyiso ni thuolo masani en thuolo mopogore e kinde moro. Koro chuno ni jaka ji bed piny e dialogue, e conclave. To kuma ne jakomo wache ni mondo ji oriwre, ok ng'e ni joma tindo gi, jo Gen Z, gen gi wacho ni onge jatendgi, to kendo gionge gi dhoudi ma giaye. Mano to miriambo. Ok unyal bedo ni un onge dhoot miaye. Nyithinda nigi dhoot ma giaye. Kata bed ni gikia dhowa kamano, nikech koro nyo weche manyasani odonje, giwacho Kisungu kamoro gi Kiswahili matin. To kowuolo ni gikia kuma waaye, gin bende nyaka gibeda ging'eyo kuma giaye. To mondo mi waketgi e yo moro ma ginyalo go mbaka, mondo weche gi ka owuogi, nikech wach ok bi wuok ka iting'o rungu, iting'o kidi, ni idwa goyago, ni mondo mi alos 1 2 3. To ma igori gi sirikal. Koro sirikal to kod jok ma bende siro sirikal, to gi bende jaduong' Raila Amolo Odinga osewacho ni wabeduro piny mondo mi wapor wach. To jomoko wacho ni kik walosi. Koro kik walos nango, kata jok modhi Amerika be mana bro wuoye, nikech nitiere weche miwuondo ugo gi weche mag Amerika. An asoma Amerika, ang'eyo weche mag Amerika. Kata Amerika kuma gidhieno, gidhi mana wuoyo gi ji. Koro ere gima detamwa bedo piny mar mondo mi walos wach. Odede, ndalo moko chon, nitiere jal moro ma wiye nok ber ahinya. Odhi omonjo
dala ng'ato kawo dhiang'. To mane sipara mar ariyo mane koro kawe dhiang', kendo yang'o to kawo bam odhigo. Bam dhiang' ema okawo. To penje ni ang'o momiyo ni kawo bam dhiang'? To wacho giduoko ni ka ng'ato dhi dwaro to en emonego le, oting'o kamane. To nyise ni bam, ema ambe natimo. Ng'eni ng'ama wiye ok ne ber ahinya. To penje ni ang'o mi chak inuoyo kendo kethoni? To wacho ni dhako kano ng'weto Jumapil mokalo, ok onyal ng'weto Jumapindni. Magi gini penjo ariyo. Wach Dr. Mark Matungo maro naka. Koro penjo mara en niya, dang' ing'wed mana alot achiel kinde ka kinde odede, nikech twak ni en mana twak makoro en mana alot achiel eminuoyo. Ang'o matimore? Onge yore mamoko minyalo res godo Kenya, kata yore gik machando Kenya sani kopogore gi weche mag twak? Erokamano George, kendo mano penjo maber nikech mago to moko kuom penjo ma jopiny penjo oko kanyo. Wawuoyo gi jopiny kinde ka kinde, kata mana sama wan e studio kan, jopiny oronwa text messages. Aseneno Nora kanitiere malo kacha kawacho ni Nyasembo ni dwa neno kaka utwak kendo gidwa ng'iyo ni Kenya ni kanye e ratil. To kata mo CDF gini. To mae gima koro wawacho George. Jakom nokelo paro kaka ng'ama jaduong' manie dala. Ikra ila sani ok jo Kenya mang'eny ahinya manie higa ma entieno. Gitin, ok gin kaka namba gi ok rom gi namba mar joma nie ikwa kata joma nie higa mwaingo. To seche moko nitie machiko it ber. Onengo dho ngere luongo ni context. Ka wasebedo gi twak mamoko, gisebedo twak manie context mane. NADCO ne context mar politics mane dwa ni mondo olos weche maricho e siasa mane dhi nyime kowuok kuom gik machalo yiero mane waa e 2022 mane kweth mane support Raila Odinga gi joge ne ok oyie ni yiero no notimore e yo makare. To e seche mane gitwak e wechego ochako medore gi kech mane liyo e kinde no ka jo Kenya te oyie ni kawuono to kech liyo dalawa ka. Koro gik moko ariyo go ema nomiyo twak mar NADCO teko ahinya. To twagno kane ing'iye to niyudo ka kidieny ma otelnegi Rais William Ruto noyiero jok moko kowuok e parliament mane ochung' ne twagno, to wan bende kidieny ma Raila no otelonegi noyiero jogi mane otelnegi Kalonzo Musyoka. To twak makoro Raila wacho sani opogore gi twak mar NADCO nikech kane giwuok kacha e NADCO to gibiro nyaka sama ne Gen Z owuok ma Finance Bill 2024 go piny, ne gibedo piny ji ariyo kaka jomotelo ne kweth mang'eny moingo kweth modong' te Kenya ka. To giwacho niya, watemane gi points 10 gi, mana kaka Mark Matunga osewacho, watemane gi points 10 gi, ka dipo ni points gi nyalo miyo jo Kenya bedo gi yie ni kama wadhiye ber. To ei point 10 go kata kapok otimore mana gi kaka owachono, to pod tungni ng'eny. Mae momiyo koro Raila kaka ng'ama jaduong' ma bende osebedo e siasa mang'eny neno niya, kata points 10 waka nitie wadwa dhigo nyime, to tungni nenore ni pod ng'eny nikech ojende mang'eny pod ok oyie ni gik mane wakapcha e points 10 ka samoro nyalo tero Kenya kama gidwaro. To gin e weg Kenya nikech namba gi bende e mang'eny. To gin bende emitemo losnegi Kenya in the future. Koro we waluong ji te makoro iluongo gi dho ngere ni intergenerational. We wabed piny to gin bende waluong gi mondo wawinjane niya, to ei points wa 10 gi mane madipo ka ok donj kodgi to mage ma gin go mane wawe oko, nikech mane makoro iwacho ni generation te biro to gin kaka an koro ane millennial. Wawacho ni wan kaka millennial oseinywa kama, to akiani Matunga ni mane, to gimbere giwacho margi ni kama osehiny go. To jo Gen Z bende wacho ni wan bende marwa en magi ma. To moko ma ok nyal wuoyo bende jonyuol gi wuoyo on their behalf ni nyithindwa bro dongo kata wadwa ni gidongo e Kenya machal ka. Omiyo jojano kane gimarach gi gino. To mogik, ka ok wawuoyo to wan gi option mane? Nikech penjo maduong' monengo wapenjre en ni constitution waseyie ni tayowa kaka oganda jo Kenya kendo wan country miluongo ni democratic nation. Nyiso ni wabro dhi e yiero 2027. To sama warito 2027 nitie gik moko ma ok dhi maber ma samoro kwa chop e 2027 to dhi hinyo jomoko mang'eny. Koro kapod warito chopo kanyo,
option mane machielo ma wan go nikech option gin ariyo. Either wabed piny wawuot wawach niya e short term wadwa timo ma kaka jo Kenya mondo wakonyre kwarito yiero mabiro 2027 mondo kata ka jok moko neno niya gin giloko sirikal mantie giketo machielo to 2027 no chiko yie. To ka ok wabedo piny to option mane ma wan go mondo wachope 2027 no ka wan gi kwe mondo wago ombulu nikech ka wadhi nyime gi goruok to kata 2027 no nyalo chopo ma onge ng'ama dhi ombulu. Odede kachiel kod mak matunga joma tindo miwuoyo kuomgi kata mwacho kuomgi ni nitiere gik ma gidwaro goseketo gik ma gidwaro ayanga. Yes. Must people sit down mondo chak keto saa mar wuoyo nikech kuom ranyisi kopo ni jochako ni luorore sani counties gin 47. 47 wach ni juma ka juma intiere county mago jumbe 47 higa nigi jumbe 52 nyiso ni chiegni higa achiel uluororu e counties. Apenji bati donge Jumapil ka Jumapil luongo wera tilka ka wabiro gore koso wabiro loso mondo mi wapim gik moko kera do nyaka walosi manyiso ni ma waketho mna saa Jumapil ka Jumapil ko biro ka nikech ka jo wacho ni joma tindo gi osewacho gima gidwaro to dong nyaka matuba gi ng'ere. George joma tindo gi osewacho gima gidwaro. Yes. To nitie gik moko ariyo kata adek ma samoro pod kiko it mana achiel kuom nikech joma tindo gi onge jatendgi mokwongo gise declare ni gin leaderless to gise declare ni gin tribeless mamano to oyienegi ka gidwa declare to koro paro kikore nikech sama in koro nyalo bedo ka miwach ni joma tindo gi osewacho gima gidwaro ere ng'ama wacho nikech nitie joma tindo be ma oyie ni sirikandni dhi maber kendo onego bed ni loso gik moko kaka osepango. Koro ere kaka wadwa keto premium e wi joma tindo ma kwedo sirikal ni gin e joma tindo kende Kenya ka ma joma tindo man koni nyoro I mean let's be honest ka giwuoyo kuom joma dongo to seche moko gi generalize ma giwach ni jogi te nikech wan gi words moko mwatiyogo ni jogi te osebet e sirikal kuom higni 30-40 onge gima ginyalo nyisowa manyien gi gik makamago. Omiyo jomoti te kata joma dongo te onego dhi dala sirikal obed ne joma tindo nikech joma tindo ema koro nigi paro manyien to kendo ema koro nigi kama gidwa tere Kenya. To jomoko bende moko kuomwa bende chich ni to ka en generalizing kwadwa generalize joma dongo ni gin onge koro gima ging'eyo to joma nyo waneno ka kwelo e maandamano gi te gin joma tindo. Joma nyo muko gik moko to wang'o gik moko nyo kaneno tieng' makni kata joma dongo machalo Raila ka muko gik moko koso inie kamera wuo mako jomoko moti ka kwelo to wang'o gik moko to dang' wan bende wachak generalize kare ni joma tindo te jokuo nikech ka wadhi kamano to bro gik ni wambe wawacho ni jensi te jokuo nikech manyo kwalo kanyo jensi ok nyo gin mbese jo Raila Odinga gini onge dawa manya neno ka kwelo across the country sama nyi wang'o gik moko kare wan koro jomoko bende odengo wach ni joma tindo te jokuo ok wanyal wacho kamano wang'e ni nitie joma tindo mabeyo mane kaka joma tindo bende onego ng'e ni nitie joma dongo ma osebedo e sirikal ma bende mabeyo to kata obed mana finance bill 2024 manogo piny wang'e ni wabunge mang'eny nogo no ne finance bill no kendo nochung' kodgi mak mana ni jomoko nodhi odonje wigi moketo ni ng'ata manie bunge en jasiki ne onge kama ne gichung'e ma giwacho ni wabunge makama kata mrengo makama nochung' kodwa omiyo gin beta gin ne gisewacho ni gimoro amora ma mbunge ok jakorgi. Koro mae mamiyo nyaka ji bed piny mondo walosi nikech ka ok wabedo piny to wabro bedo gi back and forth nikech sami wacho ni joma tindo osewacho margi to nitie joma tindo be manie ng'e Raila Odinga kata manie ng'e William Ruto gin bende giwacho ni wadwa ni wawuo ere kaka dang' waket premium kuom joma tindo makwedo ni e joma tindo kende to joma tindo moyie masiro to wawacho ni gin duondgi nok wawinji gin after all koro gin joma tindo. Okay, yes, Dr. Makbat. Ginene mbaka kata wala mar joma tindo ni wae nikech ing'eni in kawuono iwacho ni tin nikech bende pod ni tin to kiny ibro ti ka waduto te ne wan joma tindo kata amba bedo ng'ama tin ndalo moko sani koro mwaka na dhi 50 to ndalo moko nan 20 ndalo moko nan 15 kata 13 an nok awang'o
ka polis noka kwalo duka ng'ato to sani ambe aparo ni asegero sikunde asegero subtende asetimango koro ng'ato ok nyalo wacho ni ni in Mark in koro ng'ama duong' sani jaduong' siroko higni 50 onge giming'eyo koro en ang'o makia e piny ka kata gima kata mana kompyuta ma joma tindo tiyo godo wane mwakelogi e Kenya ka to bende wane mwapuonjogi to bende wane mwang'eyo kompyuta koro mbaka moro mar joma tindogi wae nikech nyalo paro higa mokalo kane jo Gen Z owacho ni koro giloso ng'anyo to nineno ka ng'anyo ne en Kisumu ng'anyo ne en Migori ng'anyo ne en Siaya ng'anyo ne en Homa Bay ng'anyo ne en Nairobi ka ng'anyo ne en Mombasa to kanyo chopo higa ni koro idwa nyisa ni joma tindo onge Kisumu manyoko ng'anyo gionge Homa Bay manyok gi ng'anyo gionge Siaya manyok gi ng'anyo gionge Migori manyok gi ng'anyo wae gimoro ni nitiere jo Gen Z ka Gen Z ni en fallacy nikech kata king'iyo malong'o jok mano bedo ni mbele kabisa e Gen Z manyo higa mokalo nyonge e lweny manyo nitie Daktari wacho ni Gen Z onge Gen Z en tieng' no nitiere to bat gimoro mwadwa keta mbele ka ni nitiere tieng' moro magi wache manyaka watim mano bende nyaka wae nikech magi gin nyithiwa kata mana nyithinda nyocha na nyisi ka maber ni am bende e oda an gi Gen Z go adi auchiel to e mwaka ni to nok gidhi e street to mwaka motelo cha ne gidhi e street manyiso ni koro gin Gen Z to bende king'iyo malong'o mana wacho ni jok mane otelo ne Gen Z e higa mokalo e higa ni nok inenogi adiera koso miriambo kendo moko bende nuluongo kata mana e studio ka jika machalo ka Kasmuel gini tinde gini kanyo manyiso ni en koro nyo en Gen Z higa mokalo koro higa ni koro osekalo kanyo koro ok en Gen Z gik mane giwacho higa mokalo koro sani gigo onge koro sani nitiere mana jok mamoko waae e gimoro ni joma tindo koro keto watesre ni magi mae manyaka tim nitiere gik mosechan maber George ng'e maber ni neno piny ni jok mantiere ma joditogi ma bende osebet ni otiegore e weche mag kisasa machalo jaduong' Raila Amolo Odinga gini nitiere ma gisehoyonwa emomiyo ineno koro gimiyowa piny sani ma koro nyalo bedo ka Odede nyalo bedo ka to waloso freedom ni en gima onge kata mana freedom ma koro neno joma tindo ni godogo ing'e ni thothgi bende gipondo mana e sime ka ema giponde kaeto e sime ka ema gidhuole ayany ma kodhuol ni e sime ka to kata kane wiyi duong' onyalo lokore mobed matin en ayany marom kama to gidhuole mana gi ang'o gi sime ka mondo mi ng'ama tin ni ochoma gi wach to nyisa ni Mark Matunga magi ema aneno kadhi marach nikech gima joma tindo dwaro ahinya maduong' ahinya ma kata wan jonyuol wan bende wa support gi ka kipenyo mama to mama bro wach ni Kisumu ni embo osipota gi gima wa supporta en ni tije sani ni piny yuto ni piny koro yuto ni ema watemo ng'eyo ni to ere kaka wanyalo expand ema nyaka ji obede piny man ka ji obedo piny tabro dhi nyiso president ni gima nyaka watim nyaka wabed gi gima iluongo ni youth Marshall plan ma e Kenya ka ma ing'iyo ni tang'o gini mowinjo bed ni itimo ne joma tindo nikech e thuolo masani president biro nyisi maber ni osemanyo weche mathoth mag digital jobs moseketo nitiere jok mosedonje jok malawo mana 1,300 nitiere jok moseyudo tije e affordable housing nitiere jok mosedonje nyithindo matindo malawo mana 1,300 nitiere bende tije moko bende oseyudo ne joma tindo oko kuma koro winjo ka jomoko matindo bende wachi sime ka ni iterowa e slavery iterowa oko to jomoko bende dwaro dhi oko bende kuma Matiang'i gini odhiye kawuono Rigathi gini odhi kawuono koro wawe gimoro ni siasa moro momineno mar joma tindo momineno rieko mantiere ma Raila wacho ni intergenerational nikech joma tindo gi be kata kiwegi aweya kendgi mondo mi gigo mbaka gi magitieki onge kuma gibiro chope to gima duong' ma gidwaro en yuto to bende mbaka gi ka gisegoyo ma giwacho gik ma gidwaro ok bende wan joma ditogi wan ema biro chuno ni nyaka watim achiel ariyo adek mondo mi gitim ang'o nyithinda sani ot ka gidwaro gimoro ginyalo ng'ato nyalo dudore ng'ato nyalo bano ng'ute ng'ato nyalo kecho ng'ato nyalo timo ang'o to gima duong' pod biro duogo ni baba
adwaro gima kama. Okay. Koro nyaka obed gimotudore intergenerational. Erokamano nya Dr. Mark Matunga, erokamano Mesha Kodede. Penjo manitiere ka, en ni gima daktari wacho kata gima nowacho ni weche mag tich gi gin gik manitiere the 10-point agenda manobede kind jatend piny gi ogai mar ODM Raila Odinga. Ang'o momiyo sani kadang dwar ni chak wach gi kendo. Bende nitiere goodwill ka wang'e diere mar Kenya kuom joma chwalo kwayo. Samoro ka Dr. Mark Matunga obedo piny gi jotelo mamoko to wacho ni wan gima oneno ka the national plan mar joma tindo gin ni nyaka chuogni gi thuolo mar tije. Then nitiere gima biro mar goodwill, chuny maber, chuny maler mar timo gigi. Bende en gima oseneno e Kenya ka. Mar ariyo, Kenya ywak ni omenda onge, mane samoro momiyo ok nyal chuo kata thuolo mag tije mathoth. Rombe gi mag twak gi biro dwaro pesa. Kidwa wuotho e counties duto kuom ranyisi kata kiluongo gi kamoro, nyiso ni nyaka iornegi fare ma gibiro go kata ka gichiwore kendgi, nyiso ni nyaka gibed jok mani kod ofuko mamor manyalo konyo gi e chopo. Gigi biro dwaro pesa. Omenda gidwa wuok kanye? Magi penjo ma samoro ji gombo mondo ng'e ni ere kaka idwa tim gini mar kelo ber. Goodwill mar jotelo kuom gik mosenyisgi ni magi gik modwaro kaachiel kod kuom ma omenda gidwa wuoke. Odede. Erokamano George. Goodwill nyaka bedie sirikal to onge kaka there is only one way, onge kaka wanyalo fwenyo ni goodwill nitie ka sirikal ok odhi ahead mo ok declare niya wanyalo loso omenda moro matin inyalo ketie wach ni mondo wawinj duond jomatindo. Kaeto wawuog kanyo kwang'eyo ni e weche mowachegi mage madhi e policy, mage madhi e legislation, to mage minyalo tim wiye kata ok okete pend chik moro amora e Kenya ka. Nikech ka ok kamano to wabiro dong' jok mawuoyo e liete, to wawuoyo e Facebook, to wawuoyo e streets, to wawuoyo gi jofwambo e turfuong sama gibiro ojiwa, to gigo rumo gi kanyo. Nikech twak moro amora ma ok ji obede piny George mochanore, onge gima nyalo ting' kanyo. Ok wanyalo wacho niya naneno kama Matunga wuoyo gi Joramogi TV e chuny town, koro wachno wakaw wakete pend chi. Onge kaka inyatime. Nyaka ji bed piny kiwacho ni twagni olos kama, to korumo to end game en magi dhi e policy, magi dhi e legislation, to makama tidhi tim gi executive order. Koro miyo jomatindo nyaka ng'e kaka sirikal ringo. To mogik, nitiere gik ma wanyalo wacho ni sirikal ok osetime maber. Mano to sirikal moro amora nyalo bet gi deficit margi kata gima ok gisetime maber ahinya. To sechegi onengo wang'e ni nyaka wawuoge wach ni mar Raila Amolo Odinga gi kwethne mar Azimio kata ODM party wach ni wadwa konyo sirikal ni kendo wachiwo experts moko. Mbadi koko somo budget mokwongo mano timo. To ei budget no mane kama onego mbako dhiye e interrogation niya to ei budget no oting'o ang'o ne ojendegi. Nikech sama Mbadi odonjo nyaka sani aparo ni Mark samoro nyineno kuma intie ni for the first time wayudo ka KRA osapas kata mana target gi bilion 16. Mago to wayudo ka e budget no oketie measures moko manyalo geng'o omenda moko manyocha kethore oyuma ei budget mar sirikal. Mago e pes miriwo kanyakla tiduogo iketo negodo iketogo mikakati manyalo ndiko Gen Zs gi owuoge ndara oyud tich ma giandamana nikech gidwaro. Koro miyo e sechegi ok wanyal wacho niya koluong dialogue mondo ji obed piny mondo onona ne matut niya en plan mane ma sirikal oseketo mondo tijegi oyudre koluwore gi the 10-point agenda manyocha ne gisign ka ok wayudo thuolo mar bedo piny nono mago, to bro dong' ni abiro ka wacho mara idhi e street iyudo Mark Matunga ji wacho mare, president luongo press conference owacho mare, to koro ng'ato ka ng'ato wacho mana mare, to ok wachop e kuku mar wach mwawach niya mae gima wawinjore kaka jo-Kenya. Mae mamiyo duoko wakata ni nyaka wabed wanyalo tamore, but at the end of the day wabro bedo jo-Sudan notamore wuoyo kama koro chiko ni wuoyo ne ema gidhiye. Jo-Israel gi jo-Iran
osetamore wuoyo for some time magitemo bare gi missiles kagi kacha. But at the end of the day, Mark bro nyisi, ni gichiko mana kama gidhi e mesa. At the end of the day, en mana mesa. Koro wan kaka jo Kenya marwa, Gen Z be nyithindwa, gin Kenya ni margi in the future. Ginyalo amua ni gidwa delay wuoyo ni, to at the end of the day wabro wuoyo. To ginyalo amua ni wadwa dhi shortcut wawuo sani, mondo mudong koro walos gik moko to biro timore. Ngeni bende wuoyo bende wanya kata mna wuoyo kata Gen Z ok obire bu. Ginyalo kata mna kon to nikech gionge kata mna gi leader kata ngama gi. Tanto gimana na sewache e TV ka kendo bende na wachi chieng mane ji temo dhi e maandamano. Na wacho ni e gweng ka gweng, e ward ka ward. Ka ok gitiyo gi pesa minene wacho no. Nikech pesa to be nyaka ti, pesa kotiyo bende koro ko circulate economy. E ward ka ward, girom, ji orome ward ka ward. Mondo gigel memorandum, nikech memorandum no, meni winjo ka odede wacho. Onge sirikal ok ditini ka onge mana gi wach dhok nyaka gitigi gi mondiki. Memorandum no, ema gichoko to gidhi godo e sub county. To e sub county kanyo bende gicheko memorandums go kae to gidhi ge county. County bende koro ka memorandum go osechoki tikele a national platform mar conclave mar intergenerational. Nikech jok matamore wuoyo gi to bende gin Gen Z. Koro penji Kalonzo tinde en Gen Z. Koro ginene Wamunyoro tinde en Gen Z. Nikech ogine ma giwacho nikech gine ma giduond gini malo ni onge gimiwacho olos 10 point agenda cha. To 10 point agenda bende king'iyo kata kwa weyo nadko 10 point agenda ne ntiere kind party ariyo ne ntiere kind ODM gi UDA party mamoko gine timango ne onge koro mano ok en giminyalo chako kawo ni 10 point agenda no 10 point agenda no Kalonzo ne onge jo Gen Z ne onge ko represent dwaro mar japiny no onge richo kada bed ni jomako go ne onge to podo represent dwaro mar jopiny mano is okay ngeni mano koro kiloso nikech George gima nyaki ng'e ni an Mark Matunga to kata mna Meshaka ni wambe wan jopiny koro kikipani nikech koro wantiere studio ka koro wan onge gimong'e e piny ka onge gimong'e e gweng ka mane ni yudo thuolo mar mondo mi luonga abi e studio ka in koro just studio koro kikipani an koro amba onge gidwaro manyiso ni en dwaro wawate mane momiyo ka en dwaro wawate ok en dwaro mar Gen Z kende nikech an nyithinda ka nyuolo ok adwa bedo kodgi e ot jonyuol makoro bende nigi nyithindgi magisepuonjo ma jomoko uso lo jomoko uso dhok jomoko uso ang'o ma nyithindo ose graduate gidwaro negi tije kikipani jonyuol go ok dwar tije go mane momiyo girieko mar Raila Amolo Odinga kata gi president giwach ni mondo mi gibed gi romo adundo aput moriwo ji te ok mana nyithindo kende nikech an kacha abro dhi mondo mi alos e wach nyithinda mapok otimang'o mapok oyudo tich mondo mi wang'ini to ere kaka nyithindo gi nyalo yudo tich mondo mi wakonyre paro an abro tero negi paro kaka nyithindo nyalo yudo tije e mbui ka mondo mi kar tiyo magitiyo gi weche mag mbui gitiyo gi data gi pesa mar duolo ng'ata yany to winjo bed ni gitiyo kode yo moro maginyalo yudo godo pesa magi gin gik ma nyaka watim koro loso George to nyaka walosi to we wacho na gimoro misiko go ni jopiny an bende an japiny but George gima wayiere across the board ni dwaro mar ojende gi largely are legitimate gin dwaro mowinjore ba ji te jo Kenya te gombo dwaro gi mar yudo tich aparo ni kwae president nyaka ng'ama tin mogik e Kenya ka nigi dwaro no ni mondo Kenya obed piny ma kai isedongo idhi skul iwuok e skul tiyudo tich minyalo yudo msara moro kata yuto moro migero godo dalani ma dwaro ma is legit dwaro mar geng'o corruption en dwaro mar ng'ata Kenya onge okapani nitie ng'ama dwaro ni Kenya obed piny ma corruption ema tayo gik moko ji te nyalo gombo ni Kenya obed piny ma ka en gimitimo to mae gima chik wacho to mane gimitimo to itieko kamano onge omenda michak itiyogo kendo so dwaro mar Gen Z kata jende manie tieng' mar iluongo ni Gen Z e dwaro mar millennials te dwaro mar jok mano telonwa to gima nyaka watim ka wakawo weche gi to wakete siasa mwawacho ni ng'ato kaka Raila Odinga en osika ni mondo ji owuo
jok mano nitiere an nago kura 207 ma naneno kaka piny ne chalo. Suppose ni Raila Odinga ne ok en jawuoyo kendo ok en ng'at ma en koro nikech osekwere ni en kiko wuo kiko er wuoyo notamre niya wan kaka jo Kenya mane ni e side ne wasewacho ne Kibaki gimwadwaro kendo onge gimo ni chaki wuoyo. Iparo ni koro wan gi Kenya ma Gen Z tawala ni. Maybe Kenya dino bante nikech kama ne wachiko. Wuoyo no ema nochako duokowa mwachako wabede ndara. To kendo kochako gik 2018 nitiere kata sama ne ji osedhi e court nosedhi e court ma court ogo piny yiero mar Uhuru. Kane ok en jawuoyo nonyalo wacho niya asekweru ni gini ane mana yudo to koteche ose confirm ni bwana ni noko yier koro onge kata yiero mwachak wadoke gi mwachak wacho onge an gini ema dwaro. Ingen dok wachopo kama wantieni. So wuoyo mar jatelo ma en Raila Odinga ok onego wakete siasa kaeto waket ni mano waketo chalo weakness ne. Ma e strength mar Raila Odinga emomiyo wasechopo kasa kanto. Iparo nade samoro ok ni en weakness kata ni ji dwa temo chayo rieko ming'ado gi joma dongo. En dipo ni ubedo ng'iyo makara sirikal makoro tiyo ang' ne we ma ok otimo gik madwarore nikech ung'e ni samoro joma samoro kete tesre ang' ne duog wuok kod kata dwar mondo ji owuo ng'e ni ma bende nyalo bedo ng'iyo moro manyalo bet e piny madwa dongore momiyo na penjo wach mar goodwill chiwruok mar timo dwaro mar jopiny makata kok onyisi tiseng'e ni magi gik manasengo magi gik ma jopiny wacho sani dwaro makamano Dr. Mark Matunga. Kado bed ni en ng'iyo to en ng'iyo maber. Anda gombe ni ng'iyo mar losono ema mondo bedie e thuolo ka thuolo. Dong ineno ka sani nitie jomoko mayanyo Raila Amolo Odinga ni en ng'iyo ga mana gi wuoyo bang elections obedo piny to loso. To mano e gima kelo ga kwe Kenya ka. Nikech kada ni ok otim mano nena ena koko moro kaeto piny ochalo ka gi piny mar ok owinja wachi but chalo gi pinje makoro nitiere koko obed Sudan obed Somalia obed kanye nikech mage gik motimango moluoro en rieko maduong' ahinya ni wach nyaka por koro ok en ni en ng'iyo to kata ka en ng'iyo to en ng'iyo maberie moloyo bedo ni un gi koko sate kata ni ugoru lweny sate en ni ing'e ni Kiswahili wach ni asiye kubali kushindwa siye mshindani. Ngeni in Kiswahili chandi. Okoja oma be. Kile no kaja oma be. Kaja oma be mani koja migori ni Kiswahili. Ndio waje hao. Asiye kubali kushindwa sio mshindani. Correct. Maana Kiswahili kana wacho. Angeyo nigi go chanduga kata udede be Kiswahili chandi. Ani Kiswahili ni betka ngeye maber mtiro. Onge waja oswayo. Mohenga. Hiyo doka ka use bedo ni upiem. Yes. To jaloch kata ng'amolocho wuoke. Mane umina no kata majo opira dhi katimango gi mosore. Kata uyuak machal nade tu dhi umosore. To ka enena koko moketi kaka ineno pinje moko mamalo ka. Ok de wanyal. To mana kaka yunyo Odede no wacho ni loso to nyaka ji losi. Nikech ineno kata mana sani jo Russia gi jo Ukraine osechwadore higni madhi chiegni adek. Tineno ka koro Trump ma president ma America koro chuno ni nyaka gilosi. Chuno gi ni biwe mesa kama utimango ulosi kata mana jo Israel gi jo Iran kata jo Israel gi jo ginene jo Gaza ka jo Palestinian. Chuno ni nyaka losu ji losie kata kalwenyo sebed. Wambende matindo mosebedegi chuno ni nyaka watimango wabed pinyo walosie kata ka ji ochwanyore ot to bro chuno ni nyaka thuolo bedie majiloso. Koro kata ka en ng'iyo ni mar losono to en ng'iyo maber majoji en ng'iyo mowinjo bed ni watime pile ka pile kuma ji ok losie weche ok losre to bende telo ok dhi maber. Mane ominano ka Kenya e alworawa maka en piny migombo, en piny ma jo Uganda gombo, en piny ma jo Tanzania gombo, en piny ma pinje moluorowa mathothgi mag Afrika gi gombo wa gomba nikech wan gi thuolo mar bedo piny nwaloso. To bende nitiere jotelo e kindwa ka machalo jatelo Raila Amolo Odinga manyalo dok chien mawach ni piny ni dhi wang' wabedo piny walosi. Aneno ka ni oorna message moro ka
ma sani nyisa ni weche koro liet wach ma Raila wacho ni koro liet e piny ka pa kene be mo kete ratili mo kete kawuono en ni loso nyaka ji dhi losi jo Gen Z ka dwaro to gibi mondo mi jite olosi ka ok gidwar to giwe to wan wabro loso. George, nyaka wayiere nikech jopiny neno wato nyaka wanyis jopiny adieri mantie. Wayudo mana kaka iwinjo Mark Matunga yudo kaka wambe wayudo aneno ka yawuoyi moko bedo piny game kacha sani kotelne gi gima dingu wuoda nyango. Giwacho ni ka en adieri ni ok wadwa loso to nengo bed ni kaka wasewinjo duondgi no nengo bed ni fulonwa bende gima gidwa no tim other than loso nikech samoro ing'ena nyalo loso to kiwinja. Yes. To kisetieko ni an aseloso kata iwinjo ok iwinjo to mano ok ger piny kata mana udi mwadake kiwacho ni an asewacho kiwinjo ok iwinjo samoro ng'ato ok owinjo kata ok owinjo tiend gimidwaro odhi chako timo to timo gima chielo marach. Nyiso ni e seche mwawuoyeni onego bed ni koro Raila bende nigi experience enough mar barabara mako wacho ni wabedu piny walosi to nyiso no seneno ka barabara cha ok dhi chiwo gimoro. Joma nie barabara te osebede barabara moingo wate ko wacho nunia ma ok dhi chiwo gimoro to berabera mondo wawinji wawach ni ma to ok dhi chiwo gimoro waluwane komachielo ma gimoro nyalo wuoke to gimoro ni wacho ni dobed ni odhi kobedo ng'iyo gimomiyo ok onyal bedo ng'iyo. Gen Z kata tieng' matindo miluongo ni Gen Z nigi numbers to numbers gigi poko reflect maber e register mar IEBC matayo yiero. Gin onego gikaw namba ni giket kacha mondo reflect ni power gi yudore e register cha. Ma kopo ni gini onenore ni en ng'iyo to 2027 ni ka gitiyo gi numbers ni to gigolo sirikal ni oko ka giwacho ni usedwa bedo gi ng'iyo ahinya koro wadwaro sirikal manyien. But e kind sani gi 2027 to en mana loso wanyalo delay to nyako biya to kogi 2027 to gineno ka 10 points agenda onge gimotime onge any other plan to gin gi teko koro edebe mar dhi wacho ni wadwaro sirikal manyien ma ok ng'iyo ok odhi kodwa gi ng'iyo ni. Makamu mosi amesha kodede makamu mosi Dr. Mark Matunga wacho neno weyo makare kendo mor gi yawuot ariyo. Mano chairman mar broad base ilongo ni dunia mzima koro Matiang'i ni Amerika Rigathi ni Amerika Dr. Mark Matunga isebedo Amerika ok nyadi chiel nyadi nuoya ng'iyo kaka ji odak gi kaka ji kidonjo ka jatiro wako jomoko ne wacho chien moro kata kiwinjo ka samoro tel moko mawuok en ni Rigathi Gachagua odhi odonjo kama wache mana dho oganda gi ni koro mano no obedo marach ne oganda moko ni ang'o momiyo wacho ni odhi Amerika to dhi mana kama wache dho oganda gi odede in kaka wuono dang' idhi Amerika to nitiere wach ni moro idhi donjo kaka Obama kako Obama wuoda lego dong idonjo makumo koro Obama mokwongo ema rwaki ere richo kamano no odhi otimore ne Rigathi Gachagua kama odhi Dr. Mark Matunga to jomoko bende wacho ni chal ka gima Rigathi ok odhi mana ni odhi romo go oganda modak e pinje maoko samoro manyo sir mag omenda maendi nyalo timore nade nikech samoro osenenore ni nitiere jomoko joma chiwo sir ne joma keto sirikal tesre kata joma keto ratich oganda e Kenya kama wuok e pinje maoko e dakika 5 gimoro ni wapogie wach ni godede mondo watieki gini to yot ing'e ni an asomo Amerika ati Amerika to kendo adhi Amerika piny maru koro onge gima ni Amerika ma an awuon kaka Mark Matunga akia kata ing'e ni kata mana ratilni nitiere jok man Amerika ma bende winje koro to ging'eyo maber ni Mark ni to nitiere gimong'eyo ka ma wan bende wang'eyo ma ok wanyal nyiso jodala kucho en miriambo maduong' ahinya ka wang'iyo ni ka ng'ato wuok ka odhi Amerika koro dhi choko mwandu kuno mobiro an kale dekora asebedo president nikech an asomo kuno samoro kidwar mar yudo mwandu daktari mwandu to loso de nikora kata na wuon asebedo kata mana president kada kama ne hakidhi ati choke tikele to gimotimore gi yawuoyi gi Amerika en piny maduong' to bende embe opoge e kidienje miluongo ni states machalo kaka counties en opoge e kidienje
50 kaka Kenya ka wapoge kidiengi 47. Take a county ka county kata state ka state motel na gi governor America kucho. Jo Kenya nitiere, jo Kenya ma oganda 42 gi te gintiere e piny mar America. Koro kidhi kata mana piny kaka Texas, ibro yudo jo Kisii, ibro yudo jo Kikuyu, ibro yudo jo Luo, ibro yudo oganda gi te. Koro gima ji timoga ma bende timore America en ni Matiang'i kowuok ka kodhi America odhi Texas to oluongo mana jo Kisii, bende jo Kisii ge maluongore mang'eny. Kaeto dhi oromogo to picha biro koni ni Matiang'i no dhi America oromo gi jo Kisii. An bende asedhi America, aseromo gi jo Mabei, aseromo gi oganda mamoko ma bende nitie moko pichni moko ma bende aseoro. Ok olo ni kora choko pesa kuno. To bende kik ng'ato par ni nitiere pesa moro America ma ng'ato nyalo birogo malok sirikal mar Kenya. Mano to nyiso ni en miriambo maduong' ahinya, kendo jo America go gimbe gichandra chana America kuno. Pesa ma gichoko en $100. $100 en $10,000. $10,000 diang' igony godo Gen Z, diang' igony godo yudhe miyud president. Miyo kata Kirigathi, en bende kidienje modhiego, states modhiego, oromo mana gi jo Kikuyu, emoromo godo. Emomi neno ka seche moko dhoge kier kata pache kier, motimang'o, mowach dhogi. Mano ok en makosa. To kata ambe kadhi kuno, abro mana choko jo Mabechwa, ematimang'o, emaloso kata jo Siaya, ematimang'o, emaloso go taoro pichni koni. Koro kik ng'ato bed gi luoro moro amora ni ng'ato dhi America, koro ni odhi choko pesa moro mobiro kawo godo sirikal. Mano miriambo. Sirikal inyalo mana kawo kadipo ni ng'ato oaka to luonge gi president ma America, to dhi oromo gi president ma America no White House. Kanyo e kinyalo chako bedo gi luoro ni to ma sirikal ma America oluongo mana Rigathi ni, ma sirikal ma America oluongo mana Matiang'i. To gin ne mbaka moko migoyo e tie nyabend wenye America koni. Magi ogin gik manyalo loko piny. Odede koro kama ja America emokwero gini. Koro but there is nothing new under the sun. Raila Gino seromo gi jo Kenya America ma ok kata joluo kende, jo Kenya from across the board. To pod ok en president. So an gik ma dhi nyime Seattle gi kuonde mamoko ka ok ane ka en gima lich ahinya, but gima concern ma jo Kenya nigo en ni kiwuok ka ni in jatelo ma ok jatend community ma Kikuyu kendgi, in jatelo ma idwa ni ibed jatend Kenya ngima. To expectations mar dhano ne nikech chien ku iwe Malala ma Muluya ka koro deputy ni ringo e Kenya ngima, tiweyo jomoko ma bende wuok e pinje mamoko moko wuok e dhoduno. To kichopo kocha ni iwuok ka ni idhi wuoyo gi jo Kenya modak e pinje maoko ma piny America. To kichopo kucho to koro in gi Kikuyu modak e piny America, koro ok in gi jo Kenya te modak e piny America. To nawacho ni odwe mi donje mokwongo. Odwe mi donje mokwongo, to gima ne timore kise wuok e Kenya ka ni in jatelo mar Kenya ngima, to kichaki wuok kendo ni chaki dok e ot. Kapod idwa dak e odu, tibedo abeda ka itimo giki gi e odu ka, to chieng' miwinjo ni ato koro thuon Roma koro adwa tawala e pinje mamoko be. Onge chieng' mibiro yudo ni Raila odhi America odhi romo gi joluo. He meets everyone. Ja Kenya mora mora, seche moko kata Africans. Nikech kisegike kiwango mar Rigathi neno no gikeno. Tichako ng'iyo Kenya from the lens mar Africa. Koro ken kata Kenya kende. Nikech kucho kusedhi e mak biro nyisi. Kiromo gi jo Africa mora mora kata obed ja Nigeria kata ja South Africa. You feel ni magi jogeu. So ka in kende chaki ting'o gima chando wa ka mar Luo, Kikuyu, Kalenjin, Kamba, chaki tero kocha be chaki dhi pogo. Mose dhi kocha moriwore be chaki dhi pogo. Ere kaka igero gini. Giko mar Natil. Jaduong' japuonj akelo Misori omoso wacho ni omora nyaka ka twak ler. Makamu wacho ni ka uni romo gi yawuoyi ma wigi leo kendo mor kodgi. An ka kod wuod gwenge mag Nyando iluongo ni Yamo Koyamo, ruoth mar piny ni bende koni oneno yo makare kendo ratilo yiengni maber. Pach jopiny ane mana chung' ne un kawuono no
gweru gi pach jopiny. Wabe wachung'. Ni Madingu wuod Anyango ni game to Nora Dhiambo manya Sembo gi Jairus ni bathe koni to Mosi DF. Donge mago jopiny. Erokamano Tracy, iluongo ni Tracy Omondi bende tibende neno ka entiere Eldoret. Erokamano Nyakwara Mogi. Ne mana chung' ne pach jopiny kaka jogo wacho ni gimbe gin jopiny na chung' ne nyaka pachgi. Erokamano in bende mikao thuolo mari kendo neno ratil ma kawuono. Wabiro romo Jumapil machielo, nyinga en George Bati. Loya duto riti masani. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big